Morgilo ne opong'e kaunti ma Nyamira tok sikunde rienye kendo jopuonjre timo maber e penj mar klas 12 mane duoko mare ogula yango odiochieng' manyoro. Sikunde nyiri ma Sironga mane ondiko jopuonjre mang'eny mohingo sikunde duto e penj mar KCSE mar higa mokalo. Bende ne otimo maber kuom jopuonjre 1,105. Jopuonjre 1,056 oyudo thuolo mar dhi e mbalariany. Sikunde mamoko gin kaka St. Peter's Nyakemincha kod sikunde yawuoyi mar Nyakongo, kama jopuonjre 4 oyudo grade mar A, kendo jopuonjre 524 kuom 525 mane otimo penj dhi e mbalariany. We had 4 A planes, we had 79 A minuses, we had 281 B pluses, we had 136 B planes, we had 20 B minuses, 4 C pluses. We didn't have a C plane, we didn't have a D plus, we didn't have a C minus. We had 1 D plane, a mini grade of 9.794. This is a positive deviation of 0.579 from what we scored in the year 2024. Last year's students have managed to score 47 A minuses, a record that has never been done here before. Then 128 B plus, B 317, B minus 128, C plus 23, and C 3. That's the best. We had 32 A minus, 220 B plus, B plane 350, B minus 292, C plus 152, C plane 41, C minus 16, D plus 1. Morkodilo opong'o gweng' Mobaga e kar chung'od bura mar Rieda. Bang' Agnes Akinyi, japuonje manyocha osomo skul mano mar Dominion Model e kar chung'od bura Mandhiwa kendo yudo points 56. Luonge skund nyiri ma Alliance e boma ma Nairobi. Japuonje no monge kod jonyuolne kendo sedak gi dagi kuom higni buora. Nokelo mor e chuny mond liete e boma bul mar Nyogaya Foundation. Mosebedo ka siro sombe kuom thuolo ne duto. Ka koro ginyiso geno margi mar medo sire e lek mare mar bedo laktar.